Jaod bura ma Rangwe Lilian Gogo koro ikete nyong'ong' kaluwore kod weche mosebedo ka owacho e kinde romo mag siasa e piny Luo. Jolony e weche mag siasa koro wacho ni onego ket chik magayo weche maricho kendo makelo anjawo. Judith Omondi nigi ler mar wachni. En kinde ma siasa koro limbo kendo geche osechak iki, auja osechak tem kendo johera mag siasa bende koro ikore mar chako lawre koni kod kocha gi josiasa mabiro chung'ie e gwenge ma opogore opogore e pacho ka. E kindegi weche jawuok ga kendo ma idiro idiro mabeyo gi maricho ka koro penjo wuok kapo ni mae dhok mar siasa koso samoro okadho tong'. Ma jaod bura mar Rangwe Lilian Gogo e picha achiel macholore kod nying Gladys Atieno. Ranyisi e pichani mana kaka inene ni. Pichani kata kelo penjo wi rameny mare ne jopiny ok orum ka. Mano picha machielo ma jaod bura nokonie mine e kauntine mondo mi oluokre. Aya, mine na naromo gi mine moko gokinyi. To we mondo anuone mine man ka te. Mine, koro nyaka uluokoru, luokuru buou. Wawuok Homa Bay nyaka e kaunti ma Migori e romo machielo mar ik ma bende ne okelo jotelo kanyakla. Mae kaka koro gogo nono jatend piny William Ruto. Mimi najua William ametahiriwa. Ang'eyo ni William oter nyang'. Ang'eyo ni William otahiri. Magi gin mana moko kuom picha ma walidho. Penjo en ni jopiny ma Rangwe to wachi ang'o? Mago be nyisowa ni gin yore moko mok becho nikech mondo ine ng'ato koter nyange, in ng'ano man kode very close ma nyange ne no ikwongo ineno koka weche moko obedo. Magi kelo chunywa mabor kabisa ni kare telo ohewo joma mine moko kabisa. And weche miwacho e gi mine mag siasa nyalo gero mine mondo odonj e siasa ama nyalo miyo mine moko weyo nikech weche miwacho mag akwede go mamiyo irangi ka ok in jatelo tineno mana ni dendi ema ng'ato nyalo rango kende. Ok gin weche mawachore e gweng' kende, E mbui bende gilandore. Giwach weche maler ma ok nyal chwanyo chuny raia. Gima chalo kamano, joma chalo kamano ok onego chak yier mitimiyo tich nikech wacho wach mochido machalo kamano e nyim ji ok ber. An member mar Lilian Godo, Gogo's constituency. Nitie gik mang'eny monego wachi, nitie gik mang'eny monego tim makelo ni ji dongruok. Jogo ma olony e weche mag telo kod siasa to koro dwaro mondo mi Kenya ochak rido chike ahinya to ne josiasa e weche ma otedore kod terruok kod mag kanungo. Nitie kaka inyalo puonj mine mantiere e telo mondo olos mopogre mondo sama giloso kik gikel gik ma achaye bobiro nikit, nikech ng'ato rangi mana gi kit chwechni kende koro kata kiloso ng'ato ok bi paro gima iwacho. Ne pinje moko kaka Amerka gini, iyudo ka siasa ma gigoyo Ok oyieni mondo mi iwach weche moko modok korka nungo kuno. Ok oyieni mondo mi iwach nikech mago kiwacho tiyudo ka koro kendo kelo ni pek e yore mag, ma, ma, mar chik. An apani kuno e kuma owinjo watim ang'o? Wadhiye. Waseyo gweno to gwang' bende waseyo. Magi moko kuom timbe ma walidho mana mamulo kaluo, mak mana ni josiasa mamoko bende e jumbe ma okalo osediro weche ahinya to mamulo joute josiasa maonge e paw siasa, gino ma osekelo liet ahinya to e kind kweth mar jogo masiro piny owacho kod makwedo telo mar William Ruto. Judith Omondi, Ramogi TV. Achije abich ma odonjnegi kod ketho mar nego jaod